Tim mar Kenya ma jok manyiri manie bwo higni 17 Junior Starlets dhi nyime gi ikruok ne tuke mag manyo thuolo mar dhi e World Cup. Starlets biro gocho gi Namibia e tugo mar tielo ariyo. Kocha mar timno Jacqueline Juma onyiso geno maduong' mar tero timno e World Cup, geno ma bende jotugo mar timno Tabitha Wambui kod Rose Nangila osiro. Kapo ni giyudo thuolo mar dhi e World Cup, to dhi bedo thuolo margi mar ariyo dhi e tukego kane gidhi e World Cup mokwongo manotimore Dominican Republic. Unajua. Faster, complete, pita. Pata maji tena kwa coach. Kampi iko poa, kila player anatia mwenzake moral, anaambia kila mwenzake afocus kwa games zenye tuko nazo hapo mbele. Katika qualifiers team iko na goals zake kwa achieve, as in kila mtu anataka kufika hiyo World Cup. Kila player analia tu hiyo World Cup ndio anataka kufika. Nimelearn this level kuna intense in training, si the same na yenye tumekuwa nayo mtaani. So we learn more here na tunaweza kuadapt, tunataka to play in a level. So this is a great experience.